angi jiuna gi wach mona kako David Ochola janyabola settle Nakach ward wacho kani clear good morning wach yuago baba to the bedo matek matin and any county anybody must not think they are in pain more than anybody else gini lit ne pain ngima and pachana wacho ni if our leaders wants a long-term memorial for the enigma wacho nego gichak kod kacha thinking of funding a foundation that helped raise other leaders mano through education machielo building a university named after baba for people and generation to keep studying more about him managigo mane wacho kacha and his work but keep waket lots of funds to be it from the party or wherever wacho ni mana for one day memorial for some people wacho to try and gain sympathy and whipping people's emotions ahead of 2027 polls. Ma and Honorable David Ochola Janyabola Central Nakach ward mane kaka entie kanyo mano wote moketo kachiel diponi tiyo kode e yor siasa kanya kama dani mono mi mak nage to gimomiyo bende ponono irango mana counties matin iwacho no yuagre Odinga Kisumu jinonene Nairobi ka kama ne entiere Siaya mano dala gi chieng'no mano ike kachiel koda kama moko sani koro en Homa Bay Migori emano dong Nyanza ema gitieko sani kato bang rango Kilifi mano kama ne gintiere Magarini dalo mokalo again ni one by election especially one by election Homa Bay to one by election Homa Bay ODM and party wa to ODM chunkacha to kuber ka inyalocate function mar party mano koro wa different bwana kuni mucha musara mar MCA to kinyal different party oginyal bedo kacha to itimorali ma party duto be to ginyal timora par mar jatendgi I think the good reason mone go giketi mapogi golo as Homa Bay ODM branch ke jomo wuoyo gi okanya blame kata na county rep o ngane nominated rep ke jomo wuoyo gi gin supporters gin marangi mpinyi party they can just echo what they feel but party branch ma Homa Bay poku wuoyo wacho ni yomi wakelo function nika en national party wacho no mag madhe timore but go pacha kama beti taparo ni being no one by election Kasipul Kabondo Kasipul no I'm sorry for that thing on the early days Kasipul constituency since ni one by election ber ka gihona jakom tai koro gi introduce their candidate in the same county koro gi yuagre in the county na in remembrance maja duong kikugo kura woko go nor kura ne candidate ni mondo jiwo motegno kendo par go jaduong ni jaduong be nyawa Bradley ikopo no lowa ka dubed maracha nyanwa Homa Bay kana mokwongo lowa ka jakom koro osutieko wode so gima duong en ni mondo wagol para ina ma osiep rambota nagoni en ni jo Homa Bay modhio develop reason momiyo ginintie keta kirango Kilifi kuchaparo ntie by election kuonde meneno ma gigi ntie duto ntie by elections koro party neno no ginyal dhi kuonde ka ko giparo jatendgi ma probably manyedo lead these campaigns kora paro no on account of that then they are right en mana ningeni gimarach kod gini weyo jo uchumbi makoro address waga moloyo jo monego be na address wa kanye ma ODM kosogo nikech I believe no kind watch mar yuak pase to puri kwatego yuago jaduong culturally even Christian in a Christian manner jaduong podi yuago poda podi kwa golo jaduong woko podi yuage mana idile mama tidi chungiliade ka
kango ka Jaramogi. Mane the norms. Nikech sani idwaro ngata kiketo gino. Ke kakore ywage to mama kinyal wuok e dala. Bubi kama intie. The symbol mar that function ki ywago jakom, mama onego bed kanyo, or junior, or one of the family members. Not in the level of Uburu. Koro nuclear majaduong onego bed kanyo. So gimomiyo kadwa comment gini, okang'eyo how the arrangements are. But I would say, no, from my own intelligence analysis, jomuma, jofwambo bende ujomok mach. Kechun kar de mondo udwar party officials mondo uwogo, to koro uno dhi kuom jopiny. Koro jopiny yo mach, koro mbota noanga ka tumo. Nyebe nu dhi kuom officials, mag the party, it would probably addressing a different issue. Koro zani unu udwa na kamidia wako, koro ineno kambota, koro tumo wakano, jo county assembly golo pesa. Gini otimo gini. Koro gimeduong. Tom Nduku, wawe ng'adika. Yes. Ka neko sirom, Nairobi ka, mobet piny, moko nwanya, ida timra paro mar Odinga, kod ODM at 20 celebrations, mano mid-November. Idhi time Kilifi, Homa Bay, gi Migori. Nikech Kisumu nosatime, to Siaya mano ike, Raila Amolo Odinga. Kona, bangma, iyudo thuolo mar rado gi Sifuna, mano somo statement. Ida penja ng'wewi gik madhi timre Homa Bay, ng'ama dhi chulo pesa ma Homa Bay madhi bedo kar kacha cha, to osewacho ni neke mantiere ka en rapar mipango kod ODM. I think in their own wisdom, if that is the basis, in their own wisdom, raparo no they are right. Nikech kata an minena kama beti ni ne ka fail ne supporters ma Jakom ne wadwa morgi mane national government team. Bujowa mang'eny ne ko oywago Jakom yo malong'o. Kech wan joluo believe ni ng'ato koywagi to nyaka bendo modh pi. Kono anita ji mane nyalo timo hala kanyo ne kwarwa ko maber. Omiyo kama ne wisdom magitiyogo, then I think that one is okay for Migori and Homa Bay. There's no by-election in Migori, and there's a by-election in Siaya. Wawo mondi vota. Bedo kag discipline. Ano karot ni kuonde ma urok nika. Gima wacho, I don't even my speech very well. Atema wacho niya, if it's in the wisdom of ODM, on account, niliel kitundu maja komu no di Kisumu to the Siaya. To Jakomen would lugo. Mone beni yuago Homa Bay. My kuchano nego the time was not there. Kalu regulations mage. To no nego di Migori. Then in that wisdom, the party is correct. Not the Migori. Jaramogi not thought Jaramogi just a minute. Just a minute. We are not discussing the person of Raila with anything most of the remoro. Mani dwa penja nkora wachi nango mi Jaramogi. Mboya no gol kagandege to ter Homa Bay to Jaramogi no adiko gandara. I want you to anki work that idwok chien work that existing precedent. Wawinjire kodi ne Jakom odongo molo any other politician, not even Jaramogi, including presidents musoti opinion. Including President musoti opinion. Majakom I'm sure ngira nyoro wa choma President Ruto no wadwa no yiki Jakom Uhuru Gardens. He would have accepted. He would have accepted. To Jaramogi not amo. My nyodo thing. Even so sami work that we had to think beyond gikumo koma UDA muondreka anda kanya onge anarango ka focus mar kama jebe. This thing is a new study and I want you to learn. Kini nyafe menyolo Maria wachene go ranga ka buyoka. Adwani learn ne community nyalo na dongo with eventualities of this nature for us to produce a future that is promising. Gik matimore kuom Jakom gin gik madwaro study. Aranen podo foso ODM nikech ODM no ng'eyo ni if they joke around bogi ya peace go kuonde marala ni support they will have problems. Ke jopiny biro penjogi ubiro manga kuro kata wanto ne utamo kata neno jaduong. To ging'eyo very well
ni ka jaduong' otim ceremony mare Homa Bay, jaduong' moro biro bedo, nikech in ing'e ni seche moko ne kineno jowa nitie jodongo manotero kata dhok magipidho apidha, in to dhogi koro tek ka nang'o miywago Raila to in to kata rombe mane kitero, to jomoko tero atera na amani oywago jaduong'. En kaka ichamo gino kata ne ng'ato gonye tiend yath kama otweyo odhigo, that is now not his bother. En gima duong' ne nodhi ywago Raila godhiambo rwadhe moro kanyo. So jogi wacho no adhi timo cultural values, warito neno. Anya neno kati gasedi nyaka jojuogi dwa dhi ywago jakom. Koro an gigi aneno ka this thing is a new study to me. To me, gini dhi miyo wadhi bedo gu wadhi somo leaders who are differently. Gimineno matimore ni may make us even change on how to elect our leaders. We may not have jomaga koko nukoro wadwa tere bunge. That is what this study majakom ni puonjo. Koro gimwatim for now, inu erango pesa madhitiyo nikech seche moko pesa miwacho ini kine kiwago county assembly tindo kanga noni maber tabo nwango nini mitimo tenda Kisumu mabendi nyano nini supply hewa ku kalure connection mai go serikal. Koro an gima kwayo en ni okadwa mondo awuo on gimotimore ni en ne osiepo MCA un bende party maru at your level diuru discuss gini mondo miwa wabedo gi debates belaki mondo ungiso an gini olose kama, this is the way it should be. There should be